na inya ingeni seche ma jatend piny owuok kadhi oko. Nitiere gima sirikal siro ni Public Administration and International Relation. Omiyo tudruok mosebede kinde Kenya gi piny mar Amerika osebedo tudruok ma giwacho ni osedhi higni mang'eny madirom 60. Omiyo ka pinje ariyo gi obedo piny to wang'iyo matut ahinya ni tudruokno en external financing koso en grants. Dipo ka gigi onyiswa ni gina grants momiwa to nitie clauses manitiere kaka be sirikal mar Kenya biro bedo ka chulogi. Omiyo an gima nyalo wacho nikech king'iyo kaka budget wa nitiere kaka sources magwa mag revenue. Sources wa mag revenue inyalo kaw usuru kuom japiny, inyalo kaw through fines and tax revenues, inyalo kaw kata grants mimiyi gi pinje maoko. Omiyo wan gi sani gimoseliekre nikech wan the kind of documentation ma sirikal nobiro go koa oko chutho temo wacho ni magi gin grants ma sirikal ma piny mar Amerika omiyowa. Conditions ma gimiyowa go japiny maneni okinyi makaono ponono ok nyal bedo ni elewa kata ong'eyo gima grants